Oimore Koromogi, sani piny Kenya en piny maru kendo riyo gi weche mopogore opogore kamoting'o thoe, jomogwe tao, jomoriembe tich. Kaudhemo makawuono, gaye mar obila Japhet Koome ogwe tao, bende kindego ringre mar nyithindo manyiri madirom 6 obila wacho ni okwany e kware manitiere e kar dak Mkuru kwa Njenga e boma ma Nairobi. Ka bende koro jopuonjre mag JKUAT bende koro nobago ng'anyo mar kwedo nek mage wacho ni nego achiel kuom jong'anyo ma bende ne japuonjre ma skulno Mano Denzel. Wadwani mondo waranga ne moko kuom wechego ma bende wamiyo pek odhiambo makawuono. Ogai mar obila Japhet Koome koro ogwe tao kaluwore kod liet mar ng'anyo mosebedo kokwako piny Kenya. We have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood. Maengo ringre aboro kwanye kar kunyo kite mayudore kar dak ma Mkuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. The entire Social Health Insurance Fund Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment. Do wito ko chenro mar thieth mar SHIF ka jong'ad buche owalo ni ne okolu chike e chakruok mare. Machiegni Koromogi, parni kaka pile namba mar ote machuo kari 3-6-0 yawi nyalo oronwa ote mari kotenore koda weche madhi nyime timore pacho kaka achiel koda weche manyien mabende waikonu. Ka kamano nyalo luwa e mbui mag oganda kama wantie achiel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV, bende wayudore achiel kachiel e mbui mar Instagram, wantiere kanyo e mbui mar X. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en ni ogai mar obila Japhet Koome ogwe tao bang' jopiny, jodolo kod riwruoge makedo ne ratich oganda kete mbero maliet ewi nek mag ji 42 e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod tend Ruto jumbe 3 mokalo. Kalore gi mano, Ruto gwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Chris Owino wuotho kodwa e tend Japhet Koome kaka ogai mar 4 mar obila nyaka ne Kenya tim lokruok mar katiba. Ka ochwe to omuomore, midhiero mag jatend piny William Ruto odhi nyime gi chwe ka koth bang' ogai mar obila Japhet Koome gwe tao ndalo achiel kende bang' Ruto wuoyo buch tend migepe mare odhiambo manyoro. As I take charge of the National Police Service, Honorable Chief Justice, criminals out there, please bear with me because you face it. We are not threatening anybody, but we are stating things as they are. Tunataka kusema ukweli. Japhet Nchebere Koome, ogai mar obila mar 4 e bwo katiba mar 2010, ogo bade piny e seche mag midhiambo bang' bet e nyong'ong' ewi ka obila osebedo karakore kod jong'anyo e bwo tende nyaka ne okaw telo. E bwo jumbe 2 mokalo, Koome osebedo e mbero maliet ewi tho mag ji 42 mane obila ochielo kod magina kaachiel gi ji mamoko mohewo 600 mane oyudo hinyruok mag magina e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mag kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni ng'anyo mokwongo mag Gen Z ne oyudo puoch e piny mangima kuom bedo ng'anyo mamuol, obila ne otiyo kod teko mathoth kendo chielo jong'anyo kod magina kaka Rex Masai. Obila bende ne oyudore kama diny ewi nek mag jong'anyo mane omuomore nyaka e od bura, kama moko kuomgi ne ochiel kod magina kendo wito ngimagi e alwora mar od bura. Kata odoko ni jatend piny William Ruto ne osingo mar tieko chenro mar ndhiyo kendo lal kod jopiny e yo ma ok ong'ere, chenro makamano ne oduogo kendo e bwo tend Japhet Koome kama rowere mag Gen Z mohewo 39 ne ondhi kod obila e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Lwet Japhet Koome ne ochako bedo kod remo e kinde ng'anyo mag Azimio ewi pek mar ngima kama ji mohewo 30 ne otho e lwet obila e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Koome ne okwedo weche makamago kendo ramo ni jotend Azimio ne onyiewo ringre jomotho e kuonde kano ringre jomotho kendo goyogo picha kaka yo mar ketho nying obila. Wach makamano ne ochwanyo josiasa mag Azimio
kendo ne gindiko ne doho mar maundu mar piny mangima ICC mondo oyaw bura ne Japhet Koome kod nek go. E lendo mare to Koome dhi dala, jatend piny William Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Ruto bende ogwelo kamanda mar obila mag Majoni Eliud Lagat kaka jalup ogai mar obila kaachiel gi James Kamau kaka jalup ogai mar obila mag Kanga. Japhet Koome ne oriwore kod obila higa mar 1991 bang' tieko tiegruok mare e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e higa mar 1990. Ne oyiere ka ogai mar obila manyien e tend William Ruto kane okawo kar Hilary Mutyambai. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Kiaru Ndini nyoro pako jatend piny kuom tero pacho jotend migepe duto odhiambo manyoro. Ka oloso e kar chung' od bura mare ma Kiaru, nyoro osiro lwedo okang' mar ketho buch tend migepe kaka yo mar bero chenro mag sirikal kaachiel gi winjo dwach jo-Kenya. Ruto ne oketho buch tend migepe mare bang' rowere mag Gen Z bago ng'anyo kendo miye dwaro mar wuoyo sirikal mare. Tugiaka ofisi ino gienda kurikia emerero ni kurikiria tu marabatara kurikiria andu akia ba beuna uma thibitari na maria mangi maria tugubatara gukogwa bikoni gero guo gerwaga ki. Sisi tunaheshimu viongozi wetu wote, na sisi wote vile rais alifanya jana, sisi tunamwambia constitution ya Kenya imempea ruhusa yeye afanye kazi yote ile constitution imempea, akarabati nchi yetu ya Kenya, na sisi watu wote tuko nyuma yake kama rais wetu. Hata akiteua mawaziri tuko nyuma yake, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amuonyeshe wale watu wazuri wataendesha Kenya yetu mbele kwa vizuri. Katika vitego zote Mungu najua atampea hekima, yeye angalie watu wa Kenya na angalie wale watu wanafaa, kwa sababu what we are interested in as the Kenyan people is the prosperity of our economy, and the prosperity of our economy will be realized through the kind of team the president is going to assemble together. MCS mag ODM e kaunti ma Nairobi koro medo kwayo rowere mong'ere kaka Gen Z mondo yiogo badi gi piny kendo rwak wach mar twak. Kane otelnegi kod jokanyo ma Mabatini Wilfred Odalo, jotelo koro ne olero ni dongruok makare nyalo mana yudore e Thurka ka jo-Kenya onyayo kwe kinde duto. MCS go bende opuoyo okang' mar jatend piny William Ruto mar wuoyo duol mar jotend migepe kendo gidwaro ni Ruto mondo biyo non maler jotelo ma ochano walo e duol mar jotend migepe. Jotelo go bende okone jatend piny mondo oneni odewo rowere lemo ma ibiro walogo mar chiwo kata mar duoko dwaro margi. Wach gima ja kwe ma jakom lando ni wan kaka onage waunge. Makwongo nyaka wang'e kaka onage jakom osebedo ka dhawo ne Kenya, kendo nyaka wang'e kaka onage jakom oseneno mang'eny. Magi noneno chon. Winjruok madhi mbele ni en mana winjruok manochakore. Koro ojo mede mana mondo koro dhi mbele mondo gigi obede yo maber. Wan kaka onage sasa mineno ka jakom otimo gimoro nyaka ipim gima nosetimore chon. Gik ma jakom neno sani in ibiro nene bang' muda. Koro waum gima jakom timoni mondo gini konya obed kod kwe. To sani koro ode mondo jakom odhi mbele mar mai mondo Ruto kaka nyosego serikal piny. Koro bed piny owuog jo piny mondo kel serikal moriwo ji te. Parties te mani Kenya kae oriw moyie bedo i muungano mondo los serikal achiel mar Uganda ma Kenya te. To yier joma nyien manyalo tiyo tich ma jo piny maonge kabila, maonge tuku nyithindo, ma oketh pesa jo piny mondo Kenya dhi mbele. Anyiso Gen Z ni kata jigore gini 10 to chiemo achiel ji no wuo to wuono iluong dialogue. Kaka wawinjoga to nyiso joluo baba mamiyo direction. Okoni ng'ato to ndi Gen Z to idwa wang'o Kisumo, idwa wang'o Migori nikech ang'o? Wasewang'o Lambo owuon. Ka iloso ni onge wo. Kopogore gi mano, jopuonjre ma mbalariany ma JKUAT ne obago ng'anyo e tesend obila ma Juja kawuono ka gikwedo nek mar nyawadgi Denzel Omondi. Omondi mane ni e ike mar 3 e mbalariany no ne olal bang' ng'anyo e wi paro mar chiko omenda e boma ma Nairobi
kendo ringre ne onwang' e bugo moro ma yo Juja tarik 6 dweni. Jopuonjre go buogo mar dhi nyime gi ng'anyo kendo rocho somo e mbalariany nyaka piny owacho winj ywak margi. Bende gikwedo mokalo nek kod meko ma tok chik mitimo kod obila e pacho ka. And after post-mortem, we are telling that we are being told that he sworn. If he sworn, the post-mortem says he was there for 3 days. How about the other 3 days? Where was he? What has brought him to the streets is that the DCI are taking this matter slowly. Denzel was a son to somebody. A father invested in him. A parent had hopes in him. Parents sold everything to bring the son in school. Only to be called that your son is dead. Only to carry the son back home in a casket. After Denzel was found, comrades were there. I personally was there. And they were telling us, we step aside, we can't take photos, we can't see the body. How? And then taking him to Thika. And then tukifika Thika pale tunaambiwa tuwezi ingia kumuona. Why? Nini mnaficha? Nini mnaficha? What is the government hiding from us? We are comrades. Denzel was involved in the anti-tax demonstrations. After that, he was abducted on 26th of June this year, when state operatives, including the incompetent National Intelligence Service, was abducting people. Since then, amepatikana amekufa. So you want to know what is the status of an inquiry of his murder inquiry? Because clearly we are seeing an opaqueness in the way these sham investigations are being conducted. Nyokoromogi pod wadhi nyime kod mi weche manyien mana ka gichoponwa kaeri warango moko kuom weche mabende osebedo katimore kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi wachop nigi kare. Aneno kanyo ka bende uoro moko kuom ote kaeri kaluore kod weche manyien madhi nyime. An min pilot mar Ndhiwa mosi gi mor aneni maler sani ka wan gi nyar God Mesa gi Nyasuba kaka sadhi wa mor gi Ramogi TV. Erokamano an Lawi wuod Adore an Rinya. Aneno Ramogi TV e yo makare. Amor gi kaka Ker Ruto timo to kome nyaka ter e doho, mano Lawi wacho kanyo kamano ero. Ramogi TV amor kaka okelno habari. An Pastor Mondi Otiche mar Gemo Nyenyore, Mosna Bishop Odhiambo Gura gi Jagoro Alois Ochieng gi Samuel Atongo, Gagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda gi Joel Ochieng. Ramogi TV Masara Singanya kwa Rodongo mar Wangneno West Kanyamkago kome osesoye next koro en Ruto Jenzi Mora ndi anyar Wangneno West Kanyamkago mano Sara Kanyoro kamano ma Ibrahim Jeje kawok sia Ramogi ler kendo choponwa makare. Ramogi TV kanyo waneno kaka chenro manyien dhi nyime waduko erokamano kaka wechego choponwa ka antiere Asembo ei county ma Siaya kaeri. Erokamano nyanya Karamogi medo mana oronwa ote mari kalure kata kotenore koda wechego mabende koro dhi nyime. Kamano wadhi nyime koda weche ma wantiere godo. Wanyalo romo ringre aboro segole bugo moro manitiere kar dak ma Kware e county ma Nairobi kaluoro pod nitie ni moko nitie iye kanyo to pok oyudi. Ringrego ne gin mag joma mine kendo ne otwegi e ogunia. Eriko Wenga lero matut. E wango nyango mar tich abich ni ringre mabende osetop kendo moko kuomgi ne ochadhi marach ni igolo e bugo moro e tok moro. Kendo ni nyalo paro ni mago ne gin gunde ma oting'o mwandu kata chuodho. To ne gin ringre mag oganda. Ringre gi ne ofweny e bugo mabende osobedi ka wite takataka e alwora mag Kware e kadak ma pipeline. Alafu kuna mwili moja imetolewa bado inamwaga damu. So inamaanisha this is fresh. Inu mtu ameuawa not long ago ama kitambo sana hivyo. Duto ringre mane ogol ne gin 6 kapod nitie ogunde mapodi odong mapoko gol kendo iparo ni gin kod ringre gi mamoko. To ere kaka ne ofweny ni ringre oganda obol kae? Moses Baraka ne ochiwo pache kama. Sister ya mwenye alipotea. Sasa akuja akatuambia kuna dada yake alipotea. Sasa akatuambia aliweza kuonyesha kwa ndoto. Dada yake yako wapi? Ako hapa kwa shimo. Tukamwambia madamu uko shona na kitu unaongea? Tuambia yako shu. Tukakuja naemba hadi kwa shimo. Kuja na hadi kwa shimo tukaona gunia. Akatuambia anaonyesha kwa gunia kwa ndoto. Akasema tuangalie hiyo gunia. Tukatafuta mmoja wetu, tukamfunga makamba na chupa, akateremka chini, tukonfirm kama ni mtu ama ni nguruwe. Kumbe mmoja wetu kuteremka akapata ni mtu.
Wachore nitie miyo mayande nyamingi olal kinde ng'anyo mayande otedi Thurka kendo ne oyudo lek kowuok kuom nyamingi nobio limbugoni. Niko na miaka mingi zaidi hapa tangu wakati ya mashibu na hatujawahi kuona kitu kama hii. Hizi vitu kwa nini hatukuwa tumeziona kabla maandamano ya vijana? So vijana wetu wameshauawa na kuna shimu ambaye imefunikwa na magugu. Hiyo shimu inaonekana kuna watu ndani. Sababu kama hii shimu hapa wanawezaleta kwa hizi takataka, ile shimu unawezaona kama kuna magugu juu, lakini ni shimu iko na zaidi ya 250 meters deep. We are very, very concerned and we are calling on the authorities to immediately take action. Clearly, security is a big problem, a very, very big problem, particularly here in Mukuru and in the country in general. We want to see action taken with immediate effect. Thoth ringre mane oyud kae nen koda dhonde bura mag ojalo kendo moko kuomgi pod ne nitie gremo. Jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei lero ni nonro osechakore e gima ne dikel nek makamago kendo ringre ewito e bugo. And we have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood, meaning that it was, the fatality happened fairly recently. And from what we've been told by the locals here is that the police have already identified other sacks that possibly might be having bodies. So we're expecting them to come back for more. Zote zilikuwa zimefungwa kwa hizo manylon na ni picha ambayo inatomausha sana. Na wamesema wanarudi vile umeona kwamba tunabaini kwamba zile bado ziko pale karibu maiti, zile karatasi ziko pale, tuna uhakika kwamba pia hizo ni maiti. Chenro mar manyo ringre e alwora Makware kae mabende chiegni kod sesendo bila Makware nong'u kuom thuolo malach tok rowere moko muocho tulo ka gidwaro ng'eyo gima ne okelo tho mar ogandago. Ringre gi podi ok oyangi kendo notergi kendo kan gi kar kano ringre ji ma City buore ka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. En gima lit ahinya kalure mago gin nyithi ji, mago gin jo Kenya, kata obedo ni pok ofuon nonro matut kalure koda thoe makamago. En gima bende sirikal onego kaw motegno mana ne jogo duto mabende notimo tim makochno okawnegi okang' mager mar chik. Ka kamano nyaka Ramogi saa 1:16 wada mondo mi wakaw yweyo chenro en marang'ich welano ka otintie ka Ramogi TV ma Rozan kawuok Ratanga. Ramogi ler mokalo, Ramogi mora mokalo aneno chenro ka wan kod baba wa Sala Tiengo gi mama wa Evelyn Chieng kod nyathina Precious Georgine. Kamano Ramogi TV Maya Jafet kawuok Ahero asero chung mar Gen Z. Ramogi TV wapo okang' mar Ruto mar ketho cabinet mare. Bende kendo kome bende waneno ni ber ka ogwe tao. En wuoth mapod bor, Kenya biro dhi mbele. Erokamano nyaka Ramogi, kik idhi mabor, waduogi weche mamoko. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya
e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo do wito oko wach mar okuma mar thieth manyien mong'ere kaka SHIF chenro mane owinjore chak tiyo chop tarik 1 dwe mar 10 higani. Kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa, jong'ad buche adek omiyo od bura ndalo 120 mar kawo pach jopiny kaluwore kod chike ma pacho ka. Kata kamano chenro mar ndikruok ne SHIF to pod biro dhi mbele. Jong'ad buche adek Alfred Mabea, Robert Limo kod Frida Mugambi oyango ni Social Health Insurance Fund kata SHIF ok nyal chako biro tiyo nikech ne ok okaw pach jopiny motelo ne chenro makamano gino madhi ataro mar chik. The objectives and purpose of the impugned legislations were to have a progressive, transformative, and a huge impact in the realization of universal health care for this country. However, the haste with which they were enacted infringed on the national values and principles of the Constitution. Inasmuch as we appreciate the noble intention, we cannot disregard the clear constitutional tenets which binds us. Article 20 requires us to promote and protect the values that underlie an open and democratic society and the spirit, purpose and objects of the Bill of Rights. Jong'ad buchego koro chiwo ndalo 120 mondo jod bura mamalo otim lokruoge makare kapok oket SHIF mondo obed chik. Nono to ibiro wite oko chutho kochopo tarik 20 dwe mar 11 higani. We find that the petition is meritorious and we allow it in the following terms. A. Let Parliament undertake sensitization, adequate, reasonable, sufficient and inclusive public participation in accordance with the Constitution before enacting the said acts and amend the unconstitutional provisions in terms of this judgment. B. Compliance with the A above be undertaken within 120 days of the date of this judgment. C. Within that period, the acts shall remain suspended. A declaration is hereby issued that the entire Social Health Insurance Fund Act 2023, the entire Digital Health Act 2023, and the entire Primary Health Act 2023 are all unconstitutional for the reasons set out in this judgment and therefore invalid, null and void. Since this was a public interest litigation, we order each party to bear own costs. Okang makama marwito oko Social Health Insurance Fund kata SHIF koro oduoko piny owacho elum kod chenro makamano kaluore ni en mana ndalo achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ayanga chako tich mar SHIF chop tarik 1 dwe mar 10 higani kuma ndikruok nowinjore otimre kuom ndalo 45. Our universal health coverage plan has already onboarded 107 community health promoters
and the process of registration for our social health insurance fund is ongoing, on its way to launch on the new date of 1st of October 2024, that will make it possible for every Kenyan to have a health insurance, and for those suffering from critical illnesses to have access to the critical illness fund. Ng'eto makama ochiw tok Joseph Enoch Aura, riwruok mar KMPDU kod riwruok jotije piny owacho dhi e doho mar chungo chenrono mar SHIF, kuma bende jong'ad bura ne oyudo ni okumba manyienno mar SHIF ne dhi kelo pek kod lal e osach jomoko kaluwore kod pogruok e chudo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent kuom lipodno. Kopogore koda mano, oganda mopogore pacho ka pod medo golo pachgi kotenore kod okang' ma jatend piny William Ruto riembo jotend migepe sirikande odiochieng' manyoro. Kaka jafwambo marwa George okoleronwa, moko kuom jopiny koni mano en mana chakruok kendo onego koro ochwal e doho moko kuom jotelogo ma itudo kod weche mag mibadhi. Odiochieng' achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto riembo jotend migepe pacho ka, paro mopogore medo nyiedhore, kuma moko kuom jopiny koni okang' ma kamano okoromo. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jogo mane waloso godo koni okang' mar ariyo monego kaw en mako kendo tero e doho jotend migepe mitudo kod weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo marach gi apis. Ni tenga lwet jogi mogo koromo. Kaw jogi jomonego beni ni e jela. Tergi e jela as early as nyoro. Nikech magi ok jok monego beni badaye idogi duokogi kendo ni gidogi bete sirikal. Gimo wacho niya, vijana ma Mombasa ka, wan kaka vijana ma Mombasa ka wan wacho ni ka wadhi mbele jok ma ibro duok e baraza mar waziri mabro bedo e kombe mag migao mopogore pacho ka, nyaka bed jogo mar qualified, jok ma competent. En adieri ni president nomiyo joma onge lony, joma nigi madharau, joma nigi sunga, joma nokong'e ni gitiyo ne jopiny. Koro akwayo ni yiero ma president yiero go cabinet mare o make sure ni oyiero jotich. Kada kadhi 3 months to yier jok manigi akili to mi ng'ato tije, kik omi ng'ato tich moko luwore gi tich motiyo. Ken daktari omi daktari tije, ken engineer omi engineer tije. Wagone president erokamano matin to podi wabire governors, wabire senators, wabire jok ma corrupte odhi dala. Ginyiso luoro ni kadiponi jatend piny Kenya okiko jotend migepe manyien gi mago machon, to midhiero kidek bedo omiyo kaber to gibed jotelo manyien duto. An cabinet manyo gol gi onge maber kata chiel manyalo wacho. Manyalo ungo lwedo onge kata chiel. Afadhali ng'ama nyalo miyo lwedo matin nono en Kindiki. Mana nyalo miyo 30% out of 100. Manyote modongi to koro wito jogo wito te. Koro ko yiero jogi obed very keen, na se wacho ni obed very keen. Rech kethore gi e wiye, top gi e wiye. Koro nego beni rech kosechako top gi e wiye to rech no nego wit te. Nikech waneno ka president ogolo jomoko to wadwaro ni kata mana reform ka police bende reform. Jomanyo neg ma manyo dhi maandamano ka be mondo mi haki margi. Paro maket kod mago ne bende ogole kaunti ma Homa Bay, kuma jodolo ne onyiso jatend piny mondo mi koro onen mariek bang' ojende lonyo Kenya duk ma piny ngima oneno dug jo Kenya. Lani koro yiernwa obwongo, yiernwa paro maliw, telo manyalo kelo gima wadwaro. Ni semiyo gi bandera gi ringo go oromo gi gima ne gitimo. Wadwaro jok ma koro nyalo timo gima iluongo ni service delivery. Ong'e ni to parliament chalo nade mondo mi okaw necessary action manyalo miyo jopiny bed gi yie ni parliament manyo obedo captured ni obedo released. To ka kambi opodho iwe shareholders moko koso shareholders tedhi dala iyiero management manyien mondo mi kambi odhi maber mondo kambi chop kare. Gikoni wenge duto sani koro rango kit telo modwa yiero ka bende gijiwe mondo mi onyon mana kar tiende no kendo kik odog chien. To en kwayona ni president kik dog chien, kako chako loso piny kik odog chien. To tim gima jopiny dwaro
nikech jopiny emokete kanyo. Kendo ma en kwayo madana chiw ne jolemo duto kamoro amora ma gintie, walem ne piny Kenya, molo duto walem ne president mondo obed gi rieko kasa mobiro yiero ji oyier joma kare. George Aoko, Ramogi TV. Duol mochung'ne piny madongo e pacho ka ne kolando chako chenro mar temo penj ibiro mi jopuonjre ma jograde 9 higa manyien. Penj ma kamano idhi tem kuom jopuonjre ma jograde 8 sani chakre tarik 15 juma manyien nyaka tarik 19 mar dweni. Jaratije mar NEC David Njegere olero ni giseyiero skunde 235 kowuok e counties duto 47 ma idhi time temruok ka ageta margi en nono ng'eyo mar jopuonjre wi somo ma gitimo e skunde. Manyien duol mar NEC dhi bago penj maduong' mokwongo mar jograde 9 miluongo ni Kenya Junior School Education Assessment e bwo kit lai mar somo mar CBC. Kuom mano NEC ochako chon mar temo nono kapo ni Kenya oseikore mar timo penj mar grade 9. Jopuonjre ma jo klas 8 sani idhi mi penj mar temo nono ka giikore ne penj makamago e higa manyien. Wik mabiro ni tarik 15 nyaka tarik 19 gibo bet gidhi school mondo gitum gima iluongo ni pilot mar penj ma klas 9. Kaka wate wang'eyo group mokwongo ma CBC sani gini klas 8 to higa mabiro gibo bet gini klas 9. NEC oseyiero skunde 235 e counties duto 47 ni penj makamano kama oting'o skunde mag jopuonjre mani kare kod mago manigi ng'ol. I group ma miyo pilot ni nitie categories 2 meg school mantie skunde mabiro bet miluongo ni regular exams to skunde man nthindo mowacho ni gin special need exams. E penj makamano bende NEC dhi temo lony ma jopuonjre ni godo e wi lony manyasani kendo jopuonjre moko dhi timo penj e yor mbui midendo ni e-assessment. Tie group mwabo miyo penj ma iluongo gi kizungu ni pen and paper ma gibo tiyo gi karatas gi kalam to nitie skunde 30 bende ma wantie kodo e group no mwabo miyo penj miluongo ni e-assessment. Gima watemo wacho ni penj mag grade 9 kan bed penj ma e-assessment, lakini sani watema mondo wane kuma kaka Kenya ni ready gi e-assessment. Duoko mag penj gi NEC biro tiyo godo e nono ikruok mar jopuonjre kod choko nonro e wi jopuonjre kod jotend skunde. We are also going to collect a lot of data from the learners, the teachers and the head teachers so that we can establish exactly what are the other environmental and school-based factors that we may need to take into account as we prepare for the summative assessments next year. And we will find out how they fare in each of the subjects and then be able to see whether our test blueprint or what we call tables of specification are appropriate for each of the subjects. The other thing that we want to find out is whether the items or the questions that we have set in each of the subjects are adequate. Jopuonjre ma jograde 8 sani e tim mokwongo e bwo lai mar somo mar CBC ka gibiro timo penjgi mar tieko junior school higa manyien. Maromo jopuonjre 2,200 mag skunde mag skund sekondar ma Lions High e boma ma Kisumu koro yudo fungruok bang' apis aguch omenda mar NG-CDF ma Kisumu Central gero negi klese 8 ma gedo margi omuonyo omenda maromo milion 16. Kaluwore kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron oyango ni sani koro jopuonjre manyocha somo e bwo yien oyudo konyruok kaluwore ni klese magigero nyalo ting'o jopuonjre ma kwan gi nitie kind ji 70 nyaka 80. Wach mane osir kod japuonj maduong' mar skundno Yudia Oyier e twak mare seche mane oyawo klesego ayanga. Oron bende otielo mar biro chopo singo duto mag chwalo dongruok e sektas 3 kama oting'o somo, thieth kod weche ohala ma ok olewo kaka nosingo e thuolo mokalo. Wacho ne jo Kisumu Central ni abiro keto mainona e somo kendo keto mar adier. Lions ka e achiel kuom skunde ma en kende nyo yudo milion 3 e basari nikech ng'eny mar nyithindo maka ka wan gi nyithindo 2,200. Nyawacho nabiro keto somo maino e somo omiyo uneno ka gero classrooms 8. Classrooms 8 gi biro duoko biro keto tich mayot ne school ma nyithindo manyo somo e bwo yien
kora pani ko chakore juma manyien to gibira gisomo ka. Our school was in dire need of classes because in 4 years we moved from 4 streams to 10 streams, and therefore our infrastructure was heavily overburdened. We had 3 classes under the trees, and we had some classes. Our hall that is known all over Kisumu had been partitioned and turned into classes. So it's a huge relief for us as the Lions fraternity, and I want to believe I speak for the students when I say it is going to help us a great deal, even in terms of service delivery to the students here. Jangwen magin wuoro miyo gi nyithindgi ariyo owang' mowito ngimagi masira mar mach manowang'o odgi otieno ma piny norugodo kawuono. Masira no timre gweng' ma Entarara Yolo e Tok e kaunti ma Kajiado. Jolibamba manochopo reso anyuola no wacho ni achich manomoko mach makamano noloro dhot gi oko kaeto tiyo mach manowang'o gimoro amora e odno kaachiel gi ji ang'wen go. Nyaka sani pok oyangore gimomiyo njore makamano notimre, makmana ni jolibamba achich ni mae ni inyalo kel kod nyiego. Wirani Thomas Muleo ma en wuon nyithindogo e kanyocha ong'iyo nyamburko manyien. Ringre ji ang'wen go notere kar kano ringre makar thieth malo e Tok level 4. Ka obila bende osechako nonro mar yango gima dine mi ng'ato tim njore makamano. Gari ndio tuliweza kuokoa, dunia ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tofauti kuokoa kama majirani wa hapa, lakini watu walunguliko ndani, baba na mama na watoto wawili, watu walishuko ndani. Kwa hivyo moto lituzidi nguvu. Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butua, maana usiku uwezo kujua ni nani amekuja akachoma boma. Ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hao watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa, na tuwajui ni wakina nani. Nikatoka mbio kuja kuangalia, kitu nilikutana naye mlangoni kwanza ni kifuli. Nikajaribu kugonga angalau kama naweza fungua, nikashindwa kwa sababu hata niko ndani, mimi ni mzazi. Ndio nikaamua kupiga nduru niamshe hapa jirani ambaye ni baba yangu hapa, Mzee Martin. Kukuja tukajaribu kugonga mlango, tulipofaulu mlango ilipoanguka kuangalia wako kwa kitanda wamelala. Lakini tayari moto imeshika kila mahali, sebuleni na chumbani. Pengine naye polisi inaweza kuchukua uchunguzi sana, kwa sababu hiyo jambo si jambo ambaye nao maanisha usuri. Ten County ma Kisumu kokalo kuom board mochung'ne choko suru oyango mar dhi e doho mar wito oko andika mar chik kara notice mane doho chiwo ne jotelo makojolo mane tayo chiro ma Kibuye bwo ten Jacob machon Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba. Kaka achiel kuom yore mag temo nyayo kwe chiro no mabende tulo osebedo ka mienjoe kendo weyo johala kod hinyruoge mokalo. Giyango ni gisekawo okang' mar medo kwan obila e alwora mar chiro no mar jiwarita mondo johala obed kod lwasi makare mar uso maonge tulo masaka sam masiko muoch kendo rocho yore ohala. Bende gikwayo johala mondo kaber to obed kod winjruok e yor loko chiro no mondo weche ohala odhi nyime kaka owinjore. Gisingo matemo mar kar nyalogi e nyayo kwe e chiro mantiere Kisumu no. In security issues we've had in Kibuye, we are working with the security agencies and across sector within the county to actually bring this under control. You are aware that the Market Management Committee did go to court and got an order. We are in court tomorrow to actually try and remove that stay so that we can bring normalcy back. In the meantime, we have worked within the county to actually put security at the market itself. I think we've got about 16 police officers manning Kibuye at the moment. The traders are now actually back, and we are also working with stakeholders to actually bring that to normalcy. Of course, you are aware of the headwinds within the country. It's not just Kibuye alone, but even the riot which has been going on are actually impacting on our revenue. But we hope that things will actually normalize. Adwa ni mondo mi atigi thuolo ni mondo mi akwa jo hala manie Kibuye ni watimo hala kod kwe kendo wami ng'ato thuolo mare matimo mar timo hala. Grube ka grube matimo hala kanyo wakwani mondo mi owinjre, mondo mi eka obed gi kwe manyalo miyo hala timore kendo manyalo miyo county government bedo gi thuolo maber mar chiwo kata timo gik mondo obed ni gitimo kanyo mondo chiro obed maber. Wabiro timo kar mwanyalo mondo wane ni kwe onya e chiro mar Kibuye kendo wane ni johala ma Kibuye otimo hala maonge wach mora mora.
Riwruok mar Okinde LSK kotudore kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda osingo mar konyo rowere mane obila omako gi thuon e yudo ratiro margi, kaachiel kod neno ni obila mane ochielo gi lisasi monego kendo hinyo rowere moko e kinde ng'anyo bende okawnegi okang' mager mar chik. Rowerego mane obila ondhiyo gi thuon sani koro pod odak gi luoro kaluwore kod sand mane gikaloe e lwet obila. Joyce Oduor ne oloso kod moko kuomgi kendo ikonwa lipodni. E kar romo ma ufungamano bore Nairobi, rowere mag Gen Z, riwruok mar Okinde LSK, kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda, ochokore mar medo nyiso sir margi ne rowere moseyudo sand e lwet obila kaluwore kod kaka ne giwuok oko mar ng'anyo ka gikwedo paro mar chiko omenda ma higani. Billy Simani, mathoth ne ong'ere kod nying mar Crazy Nairobian, ma en achiel kuom rowere mane obila omako gi thuon, kaachiel gi Nadia Ndhia, wigi ok nyal wil gi gigo mane gikale e lwet obila. Friday nilikuwa nimetulia kwa nyumba. Kitu around saa 9 hapo nikasikia mtu anagonga mlango. Mimi nikajua ni caretaker kwa sababu kuingia hiyo area yetu kama ni mgeni lazima kupigie simu kuja umfungulie gate. Na mtu mwenye ugonga mlango wangu mostly ni caretaker kileta makaratasi ya takataka. So nikaenda nikafungua. Kufungua nikaona watu watano. Wanne ni wanaume, mmoja ni mwanamke. Walikuwa wamejifunika, wamevaa hizo balaklava. And then wakaniuliza, Billy? Mimi nikajibu ndio, ile kwa uoga tu. I had a knock at the door and it kept getting louder and louder. So I woke the person I was staying with up, my partner at the time. I woke my partner up and I told him, there are people at the door. Wamenikujia. Gilano ni jogo mane gichichni gi nobila ne omonjogi mana ndalo achiel kende tok ng'anyo kendo terogi kama ok ong'ere. Kateremshwa mbio nikasikia nikiingizwa kwa gari. Hapo ndo I think nilikuwa walinieka between them because kwa on my right nilisikia kuna mtu, on my left pia kuna mtu. Na hiyo muda wote nimefungwa uso bado. Alafu tukaenda for almost 2 hours. Juu hiyo gari ilikaa sana. So sijui kama walikuwa wanazunguka Nairobi ama tulikuwa tunaenda nje ya Nairobi. We went down the stairs, they put us in a car. They crammed us in a car. They squeezed us in that car. It was a fairly large number. 7 men, 2 people. So, yeah. The entire time we were blindfolded and they kept confirming to check, is that blindfold still on? They kept hitting me in the head. Billy gi Nadia wacho ni bang' chopo kama ne otergi, ne ochak dadhogi ka obilago ne dwa ng'eyo jal mane sirogi e yor bago ng'anyo. Basically walikuwa wanataka kujua ni nani ana fund maandamano. Nikamwambia ni sisi wenyewe tumejitolea. Wakaniambia hapana. Lazima kuna mmoja wenyu mwenye unajua mwenye ako funded. Nikamwambia hapana, sisi tuko tu kivyetu vile tuko hivi. Kuna wenye wanajitolea kubuy t-shirt, kuna wenye wanajitolea kununua maji, kuna wenye wanajitolea kutumia wengine transport, kuna wenye wanajitolea kuprint hizo banners. Like tuko wengi tumeungana na wote tuliona hii finance bill itatuumiza. That's why tumetokea kwa street na ni peaceful. Ethulono duto giwacho ni simbegi mag ong'we yamo kaachiel kod kompyuta magi ne ntiere lweto bilago ka gitemo manyo ranyisi. They kept asking us for our passwords because they took both our laptops and our phones. So they're like, password ya simu ni gani? Na ukinidanganya aki ya Mungu, nimesema hutaki kunikasirisha, usinikasirishe. So they cocked a gun. Kata obedo ni ne owegi thuolo kendo gi ngima, gino mane gikale pod ikelonegi lit kod luoro ka nyaka sani Billy gi Nadia siko kadar kaluwore ni gichich ni inyalo bi kawgi kendo. Bado naishi hapo sijahama, but currently niko hapa, naenda kwa ndugu yangu kidogo, naenda kwa rafiki yangu kidogo. Simu nimeweka flight mode, nimetafuta line nyingine cause bado nimeshtuka vile walinipata. Hawajapata tu nyumba peke yake, wamepata hadi mlango mahali naishi na nakaa 7th floor. So ile uoga tu, so saa hii niko kila mahali. It's been 2 weeks since the abduction and I have been fairly scared. I've been so scared to even tweet. I've been scared to get out of my house. I have been scared to pick random phone calls. Jakom riwruok mar Okinde Faith Odhiambo mabende no chopo e romono wacho ni gibiro dhi mbele kedo ne jogo mane yudo sande lweto bila mondo giyud ratiro ka bende gibiro manyo yore mag miyo gi hocho. Watimo report modwa tero ne IPOA. Kich tija IPOA en nego bedni giyudo polis mage mane no mako jogi kendo gikanye kendo polis mane no
nohinyo ji. Gimoko morowa en kata ka gikaw details ma ji mohinyore kich nitie hospital nitie record gi gik moko ma inyalo nyis. Shida mwantie go kanie jik mane nokaw gi thuon ok wang'eyo ni nokaw gi ng'a kendo pok gichako timo investigation mondo ginyiswa kaka gibo konyo jok mokaw gi thuon. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo ni piny owacho mare dhi ng'iyo kendo chenro mag juogo johala ma kaunti no osuru kaluwore kod ywak mar gewi osuru mamalo mosebedo ka ikawo nyaka ne yiere. Gino momiyo wito oko chik omenda ma kaunti no ma higani mano mar higa mar 2024. Johala kod jodak ma kaunti no osebedo ka ywago osuru mamalo ka gidwaro mondo ong'iye ni mar giwinjo pek mare. Kolose romo mar dwe ka dwe e weche osuru, Wanga wacho ni osewinjo duondgi kendo gidhi rango kaka osuru bedo makare ma ok hiny johala kendo ok hiny dongruok no mar kaunti. Kata kamano omedo ni piny owacho mare osegoyo okenge mopogore dongruok e higa achiel mokalo mowacho ni obedo makare kaluwore kod osuru ma gisebedo ka gichoko. Aseyudo ote moa kuom johala maloko e Homa Bay e wach mar osuru ni kamoro ne nitie medruok moro emana dwana ajiw gi kenda singnegi ni wadhi ng'iyo ote gote mwaseyudo mondo wane ni wabedo go osuru mokiny jo traders matiyo Homa Bay Kai. This year we are not going to have a finance bill because of the country has pronounced itself on this matter. So we will just continue to see that our rates of taxes do not harm the traders that we have within the county. And for the traders who have raised issues with regards to the rates, I want to say that we have heard you. We have heard you. You have been discussing with our revenue officers, and we're going to be looking at an opportune time to make sure that these are harmonized as per our discussions. We still have some gaps in the cashlessness, but we are tightening every spot on this cashless system. Machiegni weche mag tuke kama nying Kenya piem mag Olympics higani e ng'weye mag mita 800 oler ni gibiro timo maber kaka tim mar jotugo Pamela Jelimo gi Wilfred Bungei mane oyudo goldi e ng'weye mag Olympics higa mar 2008 mane obagi e boma ma Beijing. Jaloch e ng'weye mag mita 800 pinje duto Mary Moraa biro bedo achiel kuom jotugo kama bende oting'o Lilian Odira gi Vivian Chebet ma biro ringo e ng'weye mag mita 800 e piem mag Olympics. E kidieny mar yawuoyi Emmanuel Wanyonyi, Wycliffe Kinyamal kaachiel gi Koitatoi Kidali biro bedo tim mar yawuoyi. Kocha mar jong'wech mag mita 800 Bernard Ouma osingo ni timno biro timo maber nikech ikruok makare ma gisetimo. Timno igeno ni biro riwore gi jowetegi e boma ma Miramas. Mimi, Vivian na Lilian Odira tumekuwa tukisaidiana kwa mazoezi. So tunaomba Mungu atupe nguvu. Tukifika huko tukimbie mzuri na tufike finali sisi wote na tulete medali Kenya. Kupata gold haikuangi rahisi, lazima ujitume. Na nikiwa kwa starting, so kila mtu atakuwa anasema Moraa alipata medali 2023 Budapest. Saa hii ataenda kupata medali. So niko na kibao la ni lazima nijitume. Personally, I say yes, they're very ready, almost there. We have about 2 weeks to keep on doing some of the work as well. You see, running, just like another sport, has got a number of physiological demands. So ready is a bit relative. Tim mar Malkia Strikers jotuk volleyball kidieny mar nyiri omole boma ma Mirama milambo mar piny France kama tim Kenya goye tach motel ne tuke mag Olympics mibiro bagi boma ma Paris. Tim mar Shujaa e tim Kenya mane odonjo mokwongo e boma ma Miramas mbele jong'wech mag Aputh Njeri.